chieng' karisi paso biro ka. Kowere kod Kisumu kod nyakoro mogoyo ni riwruok marito alwora mar Green Action Kenya koriwore kod kambi mar Imaging Technologies ochako chenro mar pidho yien milion 1 e bungu ma Mau e bwo higa achiel mabiro. Laktar Suzan Katibu Shahidi jatatije chenrono ogolo ywak ne ewi dok piny mar kwan mag yien kuma tamalo 50 kowuok kuom trilion 6 e bwo higni 30 mokalo kaluwore gi kethruok ma ikelo kod dhano. Omedo ni jo Kenya koriwore mar pidho yien karom higa mar 2030 to lek margi mar pidho yien trilion e piny ka biro chopo kare. Jopuonjre 60 mawuok e mbalariany mopogore opogore kaka Egerton, Masinde Muliro kod mbalariany mamoko biro chopo kendo gin achiel kuom jogo mabiro konyo e nyasi mar pidho yien. Walikuwa na shida ya chakula, lakini tangu tuanze hii kasi sasa wameanza kupata chakula kwa sababu wao ndio wanasaidia kupanda miti hapa ndani. For the locals actually, we normally involve them not even after the project but during the project. That is we have doing halls. When we have a project maybe here in Mau Forest, they pit the halls even in terms of maintenance. There's been a rapid decline of forests due to deforestation, for firewood, for housing, for various purposes. And there's a worldwide campaign to plant 1 trillion trees until 2030. We are hoping that as we do this, we are trying to answer or to respond to the President's call to ensure that the tree cover goes beyond even